samoro ginyalo tiyo gi computer nikech most of them gin answers gin choices samoro en A, B, gi C. Inyalo tiyo gi computer to mark. To mark ing'en jopuonj nyaka they through all the scripts. Koro naparo samoro reducing the time mar marking ok bi konyo ahinya nikech mano nyiso ni dwa keto pressure maduong' kuom jopuonj matimo marking gi ma samoro ok gi attention madwarore e paper ka paper. Time onego wachiw mowinjore for every subject. Maparo ni nek jopuonj matimo marking ong'eyo ni subject ma kama dwaro time ma kama. Gima onego tim ni wabed gi yo moro ma kopo ni wanyalo fwenyo ni problem mar kuoni duogo e nek nyaka bed overhaul. To kwase overhaul nek ni wabed gi chike moko kata weche yo moro mwanyalo bedo go strict enough ma ka japuonj osekawo oath ni dhi mako penj to koyud yo moro amora monyalo bedo influence go gi janek kata ng'ama chielo. Yapan mana en yo kaka wadwa manage exams gi mondo wa improve, wadwa manage nade mondo mi leakage samitime samimake ikbedi. Gima ng'e ni notimre maber wabenda yiego ni kama thuolo mana wae malach kind mako penj to gi releasing exams cha to ne kelo ga weche mang'eny. Kita winjo ni samoro ni go ne jopuonj simo ing'e ni kari kanyo na gi achiel kende, ing'e ni kanyo gigo yudo di mang'eny dang wakonyi loko gi to gichako mana negotiate wajini ni keto mana budget. Ma samoro yudo ni jopuonj ringo mana kaka jopuonj wanga wacho ni ringo dhi loso grades. To mano napano rumo nikech onge thuolo ni kowe kigo tiek mak ne to gibiro released immediately maonge thuolo mar manipulation. Koro napano gima onego tim en ni mondo investigation ne manego pang maber ma wakweny kuma problem nitie, wadin buche manyalo bedo ni osebetie higni 2 mokadhogi kaeto wa make sure ni gini ok chak timre kendo. Nikech awinjo ka moro kanyo wacho gimoro ma serious kabisa ni samoro ni jomoyudo kata mabandiano kata B mabandiano ni emidewo. An adwa jiwogi ni sani sirikal oyawo thuolo kabisa ma kik wabedi awinjo ka japuonj wange wache kaka adwa nganuoye ni Profesa Magoha lecture nowacho kacha ni ok ochuno ni nyaka nyathi yud A kata B ni eko nyalo succeed e ngimane e Kenya kata mane e piny masani. Nitie thuolo malach, jomoko biro yudo A ka ginwang'o margin onego bed ni giyudo courses mowinjore gi eno, jomoko biro yudo B, jomonwang'o C kaduogo chien. En wach maber kabisa ni sani sirikal oyawo yore mag tiegruok malach ma colleges kawo ji nyaka gi E. As long as ni sekadho through secondary education